Nyarawil, gidi chal gimomo President William Ruto. Nikech kaka noloso ka en Garissa, Ching Thursday, magi koro ne timore, nowacho ni jogi nyaka puodh finance bill ni. Nyoro ne olokore. Koro, kowacho ni jogi ne ng'anyo gi kwe, tiagas ni ng'ama golo chik mar bolo tiagas ne joma ng'anyo gi kwe ni. Mane gima, ano pod asiro gima Fred wacho ni, nyaka sirkal ng'i. Gidhi ging'i National Police. Den mopogore gi tiagas, sani bende joma ochiwore, joma chiwo chiemo gi pi, gi remo, kata kanisa na ACK no wacho maber nyoro ni gibro keto nyithindo. Gibro keto kama ji nyalo yude first aid, ang'o gini go. To ni neno kata jok daktari Omondi mane neno ka gine Japrado ni neno komaki. Otieno ni neno ka ng'eny ji ni wacho ni timang'oa imako. Koro mane maparo ni sirikal bonego dog mondo ng'i ni to gidhi manage nyithindo gi nade. Nikech ing'e ni National Police Service standing orders. Kata ka debed mana ni nade. Ing'e ni giseng'iyo ga gi protest mag josiasa. To ni neno kata ini neno kane wane mbui mar X. Ni winjo kane iwacho ni wajumbe ne ni iye kanyo. Ni winjo ka nyithindo go wacho ni mok platform mar wajumbe. Ni gogi to gintiere iye kanyo titamo gi wuoyo. Ang'o momiyo ni tamo gi wuoyo? Nikech gin ne giwacho ni agenda ma giwuoke ni ok mar josiasa. Gin gimoriwo gi en common problem mokelo gi kamoro achiel. Koro sirkal be onego ng'e ni common problem ni kawa contain nyithindo gi. Kaka wuono de bede ni polis owuok. To kaka nyithindo go wuotho cha, to giwuotho gi nyithindo go kanyo, mok gidiro tiagas. Ma gin gima ging'ien mana ni onge ng'amo lut, onge ng'amo timo gimarach. Iparo ni wabro bet kata gi thogi ni manitiere gi ringo mang'eny gi. Ok bi bedo, nikech nyithindo gi gin peaceful. Erokamano. Weche ng'eny nyakwara mga